Mar jo jeshi cha notere mana Sagana Lodge, Nyeri, mane gibet piny gi Kibaki. Kinyne ji ne karomo Serena, ji winjo mane jogi nosetimo ang'o, nosewinjore. To kata mana sani e tok ker ok inyal koso hardliners. E tok Raila nitiere serious hardliners mochakore gi Martha Karua. Wang'eyo naturally kaluwore gi history mare gi siasa mare mosego e Kenya ka. She's a serious hardliner ma winjo ne tek. But gima rach no push jakom ma joluo ema dhi timo ang'o? Reason momiyo fear mara en kama. Joluo dhi bedo isolated very soon. Nikech jogi keto gi push jakom, polise migoyo sani ok ni lisasi onge. Lisasi nitie mang'eny ma excess. To push jakom ma jakom dhi dong' oko, dug jakom dhi wuok oko ni joluo gin joma nego ji, maketho mwandu mag ji. Kendo ang'eyo ni jogi oganda mamoko gi gin morgi ni wawang'o barabara marwa. To waketho mwanduwa, to walose ngimawa wawegi. To let me tell you, jodalawa, ni mbele ka nyalo chopo kamoro ma iwacho ni awayo jogore gi lak. Jogi be mana ji. Jakom, jaluo mineno ng'anyo nin gi. Jogi endi ema e guok madhi lokore mabiro kayi mbele ka. Nikech sani giwuok because they don't have a reason to go back home nikech kech nitie. But gibiro realize ni gi waste time margi ka ging'anyo kata sama onego bed ni gipuro, sama onego bed ni gidoyo, gikomo, gipuonjo nyithindo, giloso pesa gi dhahabu monego bed ni gikonyore godo. Then gibiro realize mbele ka nokaw higni matin, nokaw dweche matin. Jogi endi biro lokore gi jakom ka gibiro realize ni jakom waste time margi. To jogi ne lokore guogi manokaye, ne gibed sudhe. Dong guogi kolokore sudhe to in iwuon gi in ema okayi. Jogi ne okaye chieng' moro. One, reasons momiyo joluo biro lokore kode. Joluo dhi bedo isolated mbele ka gibiro realize ni they can't pay rent in Nairobi. Joluo adi man gi rent, man gi Man gi udi Nairobi? Man gi udi Nairobi ka? Tin. Mathare, 70% of inhabitants mag Mathare, Ruaraka, Mathare, Kibera, and most of Embakasi called Eastlands. Residents gin joluo. Kuonde ma wane gi mbigi. But joluo adi man gi properties, man gi udi ka? Mawacho ni ong'anyo to dak e ode, rent ok ochul. With the time, wabiro yudo ni jowa gi onge rent. Koro en kindi gi wuon o, ero ng'anyo tidhi ng'anyo oko kucho to ka giduogo ka idhi chulo ot nang'o? Magi ripple effect mag ng'anyo. Then gini dhi bedo lweny e kind jaluo gokuyu. Mano step number one. Aya, jowa sani iyudo ka ji, ineno ka jowa nong'ado ndege moko oa dala gi mtoka ka giriembo ka gibiro Nairobi. Jogi dwa pushwa ma gini nere jaluo ema ketho mwandu jo Kenya, jaluo ema ketho mwandu Kikuyu gi jalang'o. Kasto my fear ni mbele ka, jowa ma Kisumu mabiro ka madhi gi barabara ka. Kiny kusedhi, ubiro dhi ketho mwandu.